Paro mar chwalo chenro mag pur e bunge ma pacho ka kaluwore gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua pod medo kelo paro mopogore opogore e kind migepe mochung' ne rito alwora. Mae biro bang' doho mochung' ne weche lowo gi alwora bago nyasi mar ringo higni 10 nyaka ne chak bad dohono kendo pidho yien 2000. Kamano bende ne gitiego jopiny e weche mag rito alwora. Farming, planting. Pidho yien e bungu nochakore chon, to nochakore nikech bunge dongo to chopo kama koro sirikal kende ok nyal bedo gi ji moromo pidho yien e bungu kanyo. Koro chuno ni mondo waket joma odak machiegni gi bungegi mondo gibende gipithi e bunge kanyo. To ka watimo kamano, wa solve problems ariyo. Kwanza ma koso puodho, joma okoso puodho modak e but bunge nyalo yudo puodho. Ginyalo pidho chiemo manyalo contribute to food security. Ginyalo contribute to environmental conservation be. Penjo ma koro penjore sani ni to shamba system be nyalo bedo kodi inyalo yiene mondo otim ei forest. Wan wabro wacho ni mano ber. To gima ginyalo pidho ei bungego en kich. Ka gipidho kich ei bungego to koro wayudo conservation mar environment no kendo at the same time wayudo mor kich mwanyalo tiyogo e yuto mopogore opogore. Maybe the private forests you can do that, but the natural forests should not be used for farming because they are the water catchment areas. Because if you farm, it means you'll cut down the trees. And you know these trees attract rain. If you reduce them, then you reduce the attraction of rain.